Obile County ma Siaya osechako timo nonro kaluwore kod tho ma nyithindo ariyo manoyudi gi min-gi kowito ngimagi e odgi e gweng' ma Upando e sub-location ma Barolengo e County ma Siaya. Kaluwore kod nyithindogo, Florence Atieno norado gi ringre nyithinde ariyo, ma achiel jagrade achiel to machielo PP2 kopiele diere Okinyi ma piny Rugo tich ariyo. Komanda mar obile County ma Siaya Sarah Koki noyanga dieri ma wach nokwacho ni obila nochwalo ringrego nyaka kar kano ringre ma Siaya County ka irito timnegi bero. Medo ni gisechako timo nonro e wi gima dine kel tho makochno. Kanyo ochopo nyoro gokinyi, nyo wabedo gi buok kabisa. Kanyo wawinjo ni nyathi jirani, nyithind jirani otho. Nyoro nyawuok matin to kaduogo. Kayawo dhoot, ayudo ka dhoot ogeng'. To kadhiro thigo takwongo romo gi nyathi ma wuoyi kopieli dhoot to nindo ataro. Karange tayudo kong'ich to ume golo buoyo gi remo. Gir kabila no osetimre. Nadhi ka police station goyo report. Nandiko statement ma wabiro gi polise go nyaka dala kae magigo picha magitimo gimoro amora. Ne girito DCI mobiro motimo kila kitu mokawo bodies go moteri mochari Siaya.